Ahinya George Juma kuom ripot ma jaber ma kamano maduoko geno ne jopur maende nochiwo lopegi. Ka wadhi nyime, oganda mawuok e gwenge ma Nyambera kod Nyakongo e alwora ma Kisii onyiso ich wang' margi kendo bago ng'anyo kaluwore kod kethruok mar apeyni e alworano. Gikoni kethruok mar apeyni osekelo negi chandruoge modhuro koting'o bedo kod pek e yudo chenro mochuno kaka mag thieth e kind mamoko. Bende gihum kaluwore ni kethruok mag apeyni e alworano osebedo mana kitiyo godo gi josiasa e kinde kampen to bang' yiero koserumo to ok dewgi. Giwacho ni ok gibi dok chien nyaka losnegi apeynigo kaka yor bero ngimagi. Kwa manyumba hawalipi kwa ajili barabara haipo, hasa wakati mtu amekuwa mgonjwa, kumfikisha katika hospitali ni kama kilomita 1, lakini kumfikisha kunakuwa shida. Iko na mashimo wakati wa mvua, hata kupita ni sio rahisi. Hata imekuwa saa ingine kama mtu amekuwa mgonjwa, inabidi tumubebe na magunia kama zamani au wheelbarrow tukijaribu. Sasa tunashangaa hao watu ambao tulichagua. Huyu ni MCA Mr. Duke Nyarango. Huyu ni mjumbe Mr. Kibage, Honorable Kibagedi. Hata kama na wetu kweli wanasikia, wanakuja wanajua Nyangongo iko wapi. Na ametuma mabrokers wakuja kutengeneza barabara. Mimi nataka kuambia watu wetu hivi ama kuambia kina Kibagendi hivi au na area MCA, hii barabara inatengenezwa vizuri, yako channel vizuri, maji isisumbue watu, kwa sababu maji inaleta shida, nachukua manyumba za watu. Tuko na manyumba za kurentisa hapa, lakini hakuna watu wanaishi hapa, wametoroka. Wakati tuko sokoni, mvua imetunyeshea, sasa tunataka kuharakisha kwenda nyumbani. Hata tukinini, tukiulizia mapikipiki tupande pikipiki, mapikipiki zinatukataa. Juzi mheshimiwa amefanya post pale Facebook akaweka baadhi ya barabara ambazo zinaenda kufanywa through KeRRA, na hii ilikuwa miongoni mwa hiyo barabara, na kuna zingine mingi kama 5.